Odhiambo machielo nyakoramga jwange no mara enirio makare machigni ahinya chendo eno imoro odhiambo mabende piny Kenya ntiere kod mor nyadichiel kendo bang' team mar Harambee Stars loyo team mar Zambia 1-0 help Makasarani kanyabe no bage tugego machan mabende dhi mbele pacho kanyakoramga jwang wami ler kaka no bedo anya entua bende koromio Kenya chore nyake quarter finals kanyabe bende gidhi tugo gi team no mar Madagascar wenge korong'io Harambee Stars kabende Singo magomenda medore Raila Amolo Odinga ogai mar ODM bekoro chiwo singo mar nyakoramga jar mar siling 1,500 ewi mich ma jatend piny Kenya William Ruto wamiler duto motendre kod wechego mag tuke wago kodi mbaka lai marote machoke na riadek auchiel nono kama wantie live Facebook Ramogi TV ke iwa SKCL Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube magethuond weche. Thought about it again. Onyango, then look for the through ball. Kenya dhira koregi Madagascar etielo mar quarter finals tuke chan bang' yudo loche tukgi kod Zambia moweyo kagin e thuolo mokwongo e group G. Inahusisha lori ikaweza kutumbukizia ndani ya mto na kwa bahati mbaya driver akahaga na abiria moja. Jia bicho to masira mag apaya motimore gwenge mopogore opogore Nakuru kod Bomet. Nyasaye koro ng'ade rieko mondo konjo ma jachien ne kapile mondo mkichak duogo timre kendo. Mane gimo kelwa kae waselemo kendo lemo ni jogo manyo Nyasaye okawo bende Nyasaye ketwi kama ber. To kuongo jachien jo kanisa Lejo Maria obago lamo e roundabout ma Coptic kama nyocha masira onege ji ka Kenha bende osechako kongo apaya no. Machiegni nyakoramga jwang jaloko marwa Lizo Tieno nyinga Lydia. Okay, watako tugego mag chan kama Kenya biro rakore gi team mar Madagascar e tielo mar quarter finals ya lap Makasarani tok tieke thuolo mokwongo e group A. Kenya nolo team mar Zambia gol achiel kuom nono midhiao makawuono e lap Makasarani golno mano logi jatugo Ryan Ogam. Jafo mara James Opondo japicha chakonwa chendo nigi report no heyo machal kod mae. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy nokelo lokruok auchiel e team Kenya mane rakore gi team mar Zambia kathuolo ne omi jatugo Faruk Shikalo e gol ka Brian Omondi ma osemako gol e tuke adek mokalo ne omi yweyo. Austin Odhiambo noduogo e team ka jaloyo masulwe matugo ne klab mar Tusker Ryan Ogam ne omi thuolo makende mar chako tugo. Knowing the Morocco lead DRC in the game concurrent to this in Group A, they need the lead. Bang' tugo rumo modhi e dakika 45 mokwongo, McCarthy nokelo lokruok. Kodong' dakika 15 to tugo rumo, Ryan Ogam e thuolo machielo ne oloyo gol no makende, gol ma omiyo Kenya points adek duto. His second of the tournament, but the first of the game, and Kenya now poised to stay in Nairobi. Ryan Ogam scores for a second consecutive match. And the stadium comes alive with 15 minutes to play. Onyango thought about the shot from range, then cut back inside. Thought about the shot from range, then cut back inside. Then made the pass into the path of Ryan Wesley Ogam. And the 20-year-old steered it beyond Charles Kalumba and the Zambian goal with precision once again. Kenya utieko thuolo mokwongo e chung mar timbe Group A gi points apar tok yudo loche tuke adek kendo wuok modhi e tugo achiel. Jotugo mag Harambee Stars ka achiel gi coaches magi biro yudo mich mar omenda maromo $2.5 singo mane ochiwnegi gi jatend piny William Ruto. Harambee Stars biro rakore gi team mar Madagascar tielo mar quarter finals chieng' tich abich jumani e lap Makasarani Stadium. Again, this time for his country. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Arita ne oredi alwora malap tuke Makasarani ne tugo e kind Harambee Stars kod Zambia kama kuma peni madongo bende ne olor kaka yor jiwo arita. Joera mane onge kod otiko ne nyalo buonjo kalore kod okang' ma migawo mar tuke mar nokawo makeo television kuone opogore alwora mar boma Nairobi kama ne ginyalo neno tugo go achiel kachiel. Jafo mara Armstrong Osutwa no ochopo kuno. Kelo report ni eyo machal kod mae.
Ndalo machuok tok fuai mane ogo piny Kenya kod riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF mago moluwore gi riwruok mar arita lap tuke ma Kasarani. Sirikal ne okawo okang' mar rido arita lap ma Kasarani kod alwora mare kendo keto tesene opogore opogore alwora mar boma maduong' ma Nairobi kuonde ma johera nyalo neno tuke achiel kachiel. Kaluwore kod chikego mag arita, apaya maduong' ma Thika ne olor gi Muthaiga kama weg nyamburko ne ichiko mondo luw apaya ma Kiambu. Kanyo dungruok mapek mag nyamburko ne obedo. Johera ne omonde lap ma Kasarani ne mago mane ni kod otiko mag neno tugoni e kind Harambee Stars kod Zambia. Gilo achiel tok nyawadgi ne giriedo mar nono tiko mag kuma pisas e range mag lap tukeno. Kata kamano, chopo ya lap tukeno ne obedo matek kalore kod rageng' maromo 6 mane oket kod obila ka geno maduong' ne ni jogo maonge kod otiko kochopo kendo kelo dhungruok maket kod mane one e tuke mokalo. Ne en fungruok maduong' ne jogo mane onge kod otiko kalore ni tipo madongo ne oketi kod sirikal kuonde mopogore opogore e alwora maboma ma Nairobi. Uhuru Park, johera mag Harambee Stars ne omondo mar temo geng'o rikni madine bedi dakika mogik, to ne ok en ka kende. Chal ma kama ne nitie lap ma Babadogo, mano ma Kibra DC, Dandora, Jakaranda kachiel kod Lakisama e kind mamoko. Johera mag adhula ne ochopo kod ilo kar rombgi mar pako Harambee Stars. Moko kuom joherago mag adhula ne ochiwo pachgi ewi paro mar kelo tipo gi e kor gwenge ne johera mane ok nyal chopo Kasarani ka gikoni en fuong'ruok ne riwruok e range mag lap tukeno. Kuna space nyingi pia, as you can see behind me, tunaonyeshwa live pia. The security imekuwa tight though measures zao zimefanya the event i run smoothly. Ne en more wenge joherago mane chujopong kod geno. Thum miel kod koko ne okwako Uhuru Park. Lokruok e kor lwasi ne okotamo johera gi dhi nyime kod neno tugoni kalore ni kata obedo ni koth ne chwe, ne gidong' ka gipako Harambee Stars nyaka e dakika mogik. Kalore gi chike mag arita mane oketi gi riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF, piny Kenya koro ne okawo ting' mar keto tesende mag neno adhula machalo kod maeni kuonde mopogore opogore e alwora ma Nairobi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Uhuru Park, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ochopo alap ma Kasarani mar siro Harambee Stars e tukgi kod Zambia ma gikone ne giyudo loch. Jalogo oyudo thuolo mar twak gi jotuk Harambee Stars bang' loch margi, kendo jatend piny Kenya William Ruto po tich matek ma gitiyo mar chwalo Kenya ka e quarter final mar CHAN. Kopogore gi singo mar siling milion 2.5 ne jatugo ka jatugo manyocha jatend piny Kenya osingo, Raila Odinga bende koro lando ne dhi miyo jotugo go siling 500,000 moro ka moro. Our Heavenly Father, we want to thank you for this evening. Thank you for this team, Team Kenya, Team Harambee Stars. We want to commit these good citizens of our country, these good players, to your good hands. As they play, protect them, Heavenly Father. Give them success in all the remaining games. We pray for our nation. Thank you for the funds that have come through for them to support them. Thank you for all who have come to support these young people of our nation. Thank you for their families. We want to pray over their lives that you will make them successful, even in this game, that they will inspire other young people. In Jesus' name we pray. Amen. 500 each. Puoch gi pak ni Harambee Stars kuom tich matek kendo geno mar oganda jo Kenya kaachiel gi jotelo mabende osingo mich mopogore opogore en ne gibiro medo keto nying Kenya malo kendo e ong'ala manyime tukego mag CHAN ma pod dhi mbele nyaka giko mar dwene kaka pile nyakwara mga jwang' no asingo bedo e ong'ala manyime mane oni bedo kod ng'eyo omiyo wabro dhi mbele gi nyisi kaka tukego bro bedo kadhi. Kinde mane piny tiere kod mor wechego mag thoe mag apaya pod nitiere ji 5 othe masira mag apaya motimore kuonde ariyo mopogore opogore kaunti ma Bomet kod Nakuru. E masira motimore kaunti ma Nakuru, ji 2 magen miyo kod nyathine othe masira ma ojuko gi apaya mawuok Sobea kochomo Kisumu kane rek gi wuok e nyasi mar ik.
E kaunti ya Bomet, GRA otho bang' lori ma oting'o simiti mane giidho bayo ndara kendo lwar e aora ma Kipsonoi e apaya mawuok Bomet kadhi Sotik. E kaunti achielo nogo, lori mar kuoyo no bayo kendo tuomo jabodaboda moro e gweng' ma Kipswarer. Tendo obila ma Bomet Daniel Olol Ngojine owacho ni nonro dhi mbele e wi masira go ka oyango ni lwasi marach gi ong'weng'o sani jimbo masira. Siku ya leo asubuhi kwenye saa 10 asubuhi tulikuwa na ajali hapa kwa hii daraja ambayo inahusisha lori ilikuwa inabeba abiria wawili, ikaweza kutumbukizia ndani ya mto, na kwa bahati mbaya driver akahaga na abiria moja. Kuna kijana wa miaka 21 ambaye alibaki, na hao abiria walichukuliwa kuingia kwa hiyo lori kwenye gari ya express coaches kutoka Nairobi kuelekea Kisii. Hapa kuna signs ilikuwa zimewekwa hapa na zimeng'olewa na wananchi, na himiza wananchi kwamba msijaribu kung'oa road signs zile ziko kwa barabara. Jokanyo ma kanisa Lejo Maria ochopo kendo bago lamo e roundabout ma Coptic ya apaya ma Kisumu Kakamega kama masiche ndara nyocha okawe oko ngima ji 27. E thuolo ni bende jogedo ma omiyo rak gi Kenha osechako timo kongo ne apaya no bang' ng'ur wuok e wi rach mare. Vomara Lilian Abeta nigi ler. E kinde ma pod lit kod kuyo opong'o chuny jopiny kaluwore gi lal mag jogo manowito ngimagi e roundabout ma Coptic wik mokalo, jokanyo mag kanisa mar Legion Maria kawuono ochopo kar rombgi e Teralam kuma masirano notimore. Jotelo mag kanisano kane wuoyo to gilero ni timo alam e apaya kanyo en kaluwore kod masira mosebedo katimore kinde ka kinde e roundabout mano ma Coptic kod lamo ne chunje jogo mano wito ngimagi e masirano. Ne wabiro ka lemo no ajali bedo katimore ka pile ma ok mokalo ni kende mokwongo. Kono wana ne wakele podi kuom Nyasaye be koro ng'ade rieko mondo konjo ma jachien ne ka pile mondo kik tak duogo timre kendo. Father marwa in charge oneno ni mondo wawuoge kanisa gi mana mano mondo wakwane piny wabi walem kama jali timoreni mondo Nyasaye onyiswa weche moko bende mopondo mondo lemo mwatimo kani uchunga jali mapile pile. Koro wangeno ni lemo mwatimo ka gi misni abirio mwatimo kane gi misa mariku mwatimo kane dhi chungo weche matek mag ajali makila siku. Esechego kambi mar Craig 10 bende ne dhi nyime kod gedo manyien mar roundabout mano ma Coptic mano migi kod duol marango weche mag apaya Kenha. Wana momiwa kandarasi mar ndara ni plan osemiwa wada kita straight kwa malo koridre nyaka mwalo. Kenha nyose yango ni timo lokruok ne apaya no ma osekelo ng'ur kaluwore gi kwan masira matimore kanyo. King'eyo roundabout ni kaka nolose, nitie kaka mokete in a way ma odio geche madongo gi ok nyal ginene maber in case ni o lose break kwa malo koni. Koro miyo gi lose focus ka gichopo ka mamiyo gi veer off magikel accident. Wanyalo lose yo moro ma ka gari wa malo to rida gi kwe o idh flyover kodhi. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Kaurong'e mago mag masiche mag apaya, masira mag apaya medo kelo wich bar ne piny Kenya katho gi hinyruok bende medo nyora nyola matho. To sekta mar obila ntiere kod ting' mane odwoko kata mane edwoko piny mar kwan mar tho manenre e apaya ma wajafom mar Walter Nyambaga obedo gi twak gi jatend obila ma traffic marango chike mag apaya kendo miyowa pach jotelono. Tarik 8 mar dwe mar 8 mar higani, nyamburko mane oting'o jok mane owuok e liel mane ochwe ngunyore piny apaya ma Kisumu Kakamega kendo nego ji 25 monywando nyaka nyathi matin kendo ji mamoko ne oyudo hinyruok. Mana dweni mar 8 tarik 7 mar higani, gach okolo ne orado kod bas mar kambi mar lolo modhe Kenya Pipeline Company
mana machiegni kod Naivasha e kaunti ma Nakuru kendo kelo lal mar ngima mar ji 4 kod hinyruok mar ji mathoth. Kamago mana moko kuom ripode ma osewuok machiegni ni. Nonro matinende ma ochiw kod migawo mar wuoth tarik 11 mar dwe ni oyango ni chakre dwe mar 1 nyaka tarik 10 mar dwe ni ji 2,933 osetho e masira mag apaya e pacho ka mangima. E wi kwan no, ji 80 nyocha otho e kind tarik 7 nyaka tarik 10 mar dwe ni. Bad migawo mar obila en achiel kuom bede migepe mosebed ka isundo mar jiwo ritruok makare ndara kod neno ni chike mag apaya olo. They are creating awareness. Kuloso kod Ramogi TV, kamanda mar obila mar ndara kod weche mag ndara Dr. Fred Ochieng wapenjo gino makelo masira e apaya. Gigi to timre samoro ni kuwuok kuom makosa ma dhano. Kuom makosa ma dhano go gin dhano matiyo kod ndara. Koro kila ng'ato nitie kod kaka omiyo masira timre. Koro samoro kwachako kod mar derepe, joma riembo gari. Samoro iyudo ka ng'ato riembo mtoka to sekta madho kong'o. To riembo mtoka speed mamalo mohingo kaka idwaro ni mondo oringie kode. Derepe be samoro oriembo mtoka ko ol. Iyudo kata ko kata Nairobi nyaka dala. To kendo chopo Siaya kucha, to kendo dwaro riembo mtoka no kuduogo. Joma bende riembo mtoka moko yien mondo riemb. Embaka wachiwo ranyisi kod apaya ma Mahiu juma mokalo masira ne ojuoko bas mar kambi mar Ena kod lori. Barabara koro kaka Mahiu no en barabara ma naro to kota koda hero. Koro wan kwaseyudo kama waneno no barabara ni kama hamani rach nyalo kelo ajali. To wawuoyo kod wanyiso jo Kenha barabara ni mede uru kama hamani dwaro bump mondo control speed mar mtoka. Area mar Mahiu no gin gu program mare di kuro rango kuma barabara rachie, kuma barabara naro ahinya, gineno kaka ginyalo bedo widen. Ewi masira manyocho timore roundabout ma Coptic Kisumu, apaya ma Kisumu kod Kakamega, jatend obila no chiwe paro mane. Samoro nitie ma ndara mtoka ringe okolos maber. Ama alama mag barabara manyiso dereva ni kuma hama kuri chiegi chopo kuma wanyo gwandre ama ichiegi chopo kuma ntie bugo dhi mos. Kuri yudo ka samoro ka ena wang'iyo ma olose ena lam hamano to onge gik manyiso dereba ni koro dhi mos koro dhi matek. Kutenre kod rang'uki ng'wech kod geche mowinjore oti kod ndara ere kako bila kod tendgi keto e tim chike matayo joriembo. Nyalo yudo ka nitie kata crackdown mar mwine mar mtokni. To yudo ka jo NTSA timo margi, polis timo margi, to gina karachiel. Polis uyiene chungo mtoka, to kendo mtoka bende kuyiene kalo kuchunge kod polis kani uniform. Koro chungo nigi, to kose chungo nigi to gini magi kagwa. To neno mtoka ni en mechanically sound ama en kod defect. Bas kosa yudo ni en kod makosa to koro wachon okay en kod makosa koro bila kawe to tere station. Oyango ni midhiero ma pod okwako tieko mibadhi ndara en ni derepe lombo obila kod mit bilie nikech ginie ketho. Kata kamano okoni duol mar NTSA to kod mano makedo kod mibadhi sani tiyo kanyakla mar neno ni gitieko mibadhi mag apaya. Ng'ato nigi kuma mare owuon. Koro atemo mondo jori mtokni mondo owe tabia giwe tabia mar golo pesa. Nikech samoro ineno kata kapodi kata makosa mare pod okonyisi ni makosa mare nang'o to en uni osegolo pesa ni askari. Wan kod mipango moro be sani mar loso signboards mwaketi di ndara. To signboard non kanyo to ondikie namba mara yamo neno ka askari wakao pesa kuom dereba to nyalo go simu. To namba mar simu ka kanyo kogo to biro nwa. To ere kaka tudruok e kind obila mag ndara
kowuok piny e ndara nyaka jodito manie apisi ma ok weche urure. Wan kod daraja mag madaraka. Mwaluongo in chains of command in the Kingereza. Koro wach mo a piny wuok kuom ng'ama ni piny e ground chande gimotimre ndara kacha. Yes. To ko o report ni ng'at maduong' ni moluwo. To ng'at maduong' sa report kabiro to bira hamano ema chopo nyaka kuoma bende ko kuoma to dhi nyaka Deputy Inspector General. Kuo kum Deputy Inspector General the Inspector General. Kutende kod dhungruok mag geche apaya kaka Maero kochomo Kisumu to kod bombe mamoko gitemo mar tieko midhiero kaka mago. An kod joga motelo ki every region to wasewuotho buan giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni kaka ta barabara samoro en bara kaka area maro mara ahero chande onyalo wacho en flat land. Koro nyalo yudo ka ndara no en flat kuma bor sana ma ka ng'ato chako riembo mtoka speed mamalo dhi mabor kapok odok piny. Koro kuondego mwaneno ka warango to kani ka ng'ato keto speed to bro dhi atua malach kapok odok piny to onyalo timo ajali. Oyango kuonde ma masira kochie kaka Black Spot to kod Rageng moketi gi sani. Wasewuotho buan giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni. E kinde moko bila kod jopiny chwer rakore machwer rodho bila kikolo gi oko kamineme matatu. En kod wach mane wi wachno. No, what I would advise members of the public, because officers, when they are out there working for the government, they are the symbol and authority from the government. So if you fight him back, it is as if you are fighting back the government which is supposed to protect you. So I would advise members of the public that if they happen to see anything that has been done wrong by such an officer, they report such cases. Ochieng ogolosiem ne obila masieko kod tim mar keto kuonde mag menyo geche ma ok opwodhi kaka roadblocks. Wan kod roadblocks magaseted mong'e ma oket piny mani e roadblock. Koro kendo county commander e kila county emochung' roadblocks. Ma roadblock ma ng'ato keto to en roadblock moyien bedo gazetted to ka ng'ato dwa keto tikwayo rusa kuom county police commander. To samo kwayo rusa kuom county police commander nyako nyis county police commander gimomiyo dwa keto roadblock no kanyo to bro kete saa adi nyaka saa ati. Penjo bende nyiedhore kata koponi obila olo kod japiko kata jo boda kanyakla kod jo tuk ma wengegi okolo kudho e ndara kendo ok lure kod chike mag apaya e boma. Jogi kotamo wang' polis. En mana ni polis ondik kod sirikal mondo rit raia. Koro ok inyal gori kod raia mirito. Koro gimwatimo en ni ka waneno nuluwo yo mahamae bro kelo lweny kindwa kod raia mwarito to warango yo machielo. Wapenjo ni to ere tudruok e kind jopiny to kod jogo matiyo kod apaya kata kit puonj mobila chiwo mar konyo e keyo rieko mag jogo matiyo kod ndara maber. Mane miminje kowacho ni samoro bet kod wananchi piny pimo kod wach ber to nikech samoro gik bilago timre woko kucha to joma dongo koro kaka yudo ofisini kia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Dakika en 24 nyakurum jongo ka yo mokwonge chendo ni mar oimore neno ka George Mapesa wacho ni entie Lucky Sama nyakwaro kere masiro kathieno ihungo wacho ni mora ahinya gi Ramogi TV. Oriaso 42 wacho ni ntiere kodwe chendo. Erika Woche anini kacho wacho ni ntie Kayole wacho ni joka watch te hoka mos mag. Ezekiel Gwako ntiere kodwa wacho ni congratulations Harambee Stars wacho ni gitimo tich makare ahinya. Pia eno kanyo Elida Okute kantiere county ma Homabay mora ahinya gi Ramogi TV wacho ni Jonyakach Koguta
okawo Musa ahinya ne Winnie Rose Olango kod Margaret molalo joutegi e masira mar apaya manotimore roundabout ma Koptik. Wacho Nyasaye mondo mi opargi. Wamedo kwayo hocho make Olango kod Margaret molalo joutegi kachiel kaya gi Michal gimoro ahinya gi Ramogi TV Odhiambo ma kawuono. Pastor Ng'onge George wacho ni entiere kodwa, wacho kanyo ne gidhi lamo ne piny Kenya. Nyasi mar lamo gibawo kanyo Siaya lap ma Siaya Central Primary, wacho ni kiny gichopo kotane gi jakom margi Pastor William, Reverend George, Pastor George Ng'onge giduto giwacho ni gitimo ikruok gilamo ne piny Kenya kwa romga jwang' weche mag masira. Wacho kanyo ni Nyasaye manyalo konye piny Kenya. Tabil Juma wacho ni osemora ahinya gi chenro kaeto wacho ni Harambee Stars kanyo ka opuoch gi pach. Collins Omondi wacho kanyo ni Ramogi TV ler ahinya. Erokamano ahinya Collins. Wacho nomor gima jolejo notimo kawuono kama gitero lamo e kanyo ma roundabout. Wacho ni en gima kare. Mano Reverend Collins Nyakwar Rosa wacho ni alam masani owinjore tim ne oganda jo Kenya. Honorable John Kwanya wacho ni congratulations ne Harambee Stars momiyo Kenya picha manyien oyie ne pesa nego jotugo. Haya, Pastor Juma Rundu wacho kacha ni entiere kodwa oyiego kang' mane jolejo kawo malamo e roundabout. Wacho ni rwako jite chokruok ma Siaya chakore orucha gimoro ahinya ni gidhi bago law makamano ne piny Kenya. Obila Shemotho wacho ni olo weche gi makare ahinya gimomake gi wuoro en team hadhula kod singo serikal. Wacho ni kara serikal ma Kenya ni kod pesa mathoth mor kod ker ne motivation momiyo national team kaeto wacho ni gino bende oketne jotugo moko ok mana jogo ma bende koro tugo football kende to jotugo moko bende nyakora Mwajwang' ka bende wacho ni derepe oriembe kota ngoyo matin wadu kod mamoko kikidhi mabor maino imore. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
tiyo Nyasaye. An Millicent Ogonda. Kadi her yudo wenda mar Warom Jerusalem di mana *860*416# to pari enia Ramogi TV e od jower duto. Nyasaye ogwedhi. Machiegni kendo nyakwar mga jwang chenro en hoimore wadhi mbele gi weche manyien. Ng'ata chielo wito ngimane ka mwandu mapoko yangi nengo gi olale mach ma omuoch Jangwani e kar dak ma Mathare kendo weyo jodak kod kuyo kachiel kod lal makore lach. Kaka Cynthia Onyango lero no, apisa mag obila mawuok utalii Nairobi osechako timo pedha ewi gima nokelo mach makamano maweyo ute moyo 45 ka owang' ma olokre mirni. E kar thieth ma Kenyatta, Joyce Maweya rango machiegni ngima nyithinde ariyo, Gabriel Muo Mulinge ma jahigni 5, kaachiel kod Daniel Mumo ma jahigni 2 kod nus, magie sani ngimagi nitiere e kind Akuru kod Asumbi. Kaluwore kod Joyce, Rick ne odhi manyo e kinde ma oyudo ote ni mach omuoch e ode, kendo juko wuon pargi kod nyithinde 2 e ot, mach mabang'e olandore mapiyo kendo kwako ute jirende mokiogo. Gabriel alikuwa hapo anauchimuvi kwa mzee anaitwa Shei. Tukamliza watoto wako wapi, akaniambia watoto wako na baba yao kwa nyumba. Aliniambia hivyo mimi si kuona haja kuenda kwa nyumba. Aliniambia wako na baba yao. Tukafikisha hiyo mama kwa nyumba kisha tukarudi. Kurudi tulikuja kusimama kwa mama anaitwa Mabenja. Wakaanza kuongea na wale mama wawili tulikuwa na wao. Saa after 30 minutes ndio nilisikia nduru wanasema moto. Mama anaitwa Kadha akaniambia hiyo moto inatoka saidi ya kwangu. Jaod Joyce Maweya Newton Mulinge kata kamano owito ngimane kinde machuo kende bang' temo reso nyithinde 2 magie sani lakteche temo reso ngimagi e kar thieth ma Kenyatta ka lakteche e kar thiethno koro kwayo jopiny mondo wuog oko kendo konye chenro mar solo remo manyalo konyo e reso nyithinde 2 go. Walikuwa mlevi. Sijui alilala akasahau sigara kwa mdomo ama aliachia Daniel kibiriti. Saa moto sijui ilitoka wapi. Vile alikuwa anaongea nilimuuliza moto ilitoka wapi, akaniambia yeye alistukia tu moto imejaa kwa nyumba. Akakuaoni hata mlango akamwacha wakufia hapo. E kar dagni ma Jangwani, anyuola moyo 45 sani onge kuonde dak kendo kalo e pek bang' midhiero makamaju kogi kakoro gichiwo ywak ne tend arita kwe kod sirikal mondo resgi e yudo chiemo, kar jot kod arita ahinya to ne mine kod nyithindo matindo magie sani nindo e koyo. Tumekaa hapa since tuchomekewe siku 4 saa hii nje. Hatujaona mtu yeyote anakuja kutusaidia. Sasa mabiongozi yetu tunawaomba watokeleze, watusaidie, wamama walale kwa nyumba, watoto wavae nguo, Monday ni shule. Watoto nguo zilichomeka yote, hakuna kitu. Wataenda aje? Wamama hata wamama sasa mwezi ni mbaya. Kila kitu kilichomeka, hata nguo ya ndani hakuna. Wajitokeleze, wamama wapate usaidizi. Jodak maka wacho ni majno omonjogi e kinde mang'eny gine nitiere yore mag menyo kendo nomiyo gibedo kod nyalo mar reso mwandugi. Kagie sani obila timo nonro matut kendo choko maling'ling mar fwenyo kaponi majno ne en masira koso tim mar ng'ato owuon. Nyumba yenye ime totally burned ni nyumba 51, but tuko na mazizi zingine zenye zimeharibika zimefika nyumba 89, sababu zingine vitu zimechomeka, wengine wamepoteza vitu, so tuko na nyumba yote 89. Magitimore kinde manyuola mar Newton Mulinge to lit kod kuyo kwako ka jodak to kwayo sir kowuok kuom jopiny temo reso ngima nyithindo 2 manitiere e kar thieth. Penjo bende medo bedo kaponi sirikal timo moromo mar geng'o kethruok ma ikelo kod mee matucho makamagi ahinya to e kuonde dak maongohore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oseojogo ma wacho ni ne gombo ne gavana Masia James Orengo tho e kinde manyocha onge pacho kae.
Kowuoyo game e skund primar Mandori e kinde nyasi mar timo choko ne kanisa mar Church of Christ in Africa, Odinga wacho ni tim makamano ok ni kare kendo opime mana gi tim juok. E thuolo no bende Raila ojiwo oganda magem mondo mi orwak joket mwandu mag kambi mar Shanta Gold ma owinjore ochak kunyo goldi e alworano. Thuolo wamor gi mutimo Yongani Alfred Obengo Karachonyo Karab. Machakiago, you said two of our Pinyamido, Pinyatio, and my children did so. Pinyamangai manti devolution education evolved. Primary and secondary. No responsibility for serikali ma county. Sane poro do Nairobi kucha. Tinya kona gani kata do Nairobi mulungo ni delegation. Minya delegate education ya secondary to the county government. Pesa go akucho bipinka. Kech pesa mekera okata uri ma primary gi. Yamna ni Nairobi kucha manti. Okwadwa no abedi toki ahinya wadwa no abedi kami nyono to wanyono. Kore ko nyalo chopo ko mo chope. Nyalo re ko nyalre. Nyalo ko nyalre. Kuom rawere gwenge mag Kaluo jiwo rawere duto gwenge mag Nyanza mondo sir jatend piny Kenya William Ruto kagiwacho ni entiere kod lek maber ne rawere. Ogai mar rawere bwo riwruok mar Luo Council of Elders Peter Otianga wacho ni giseneno ka tend William Ruto chako dewo rawere yore mag tije kod mamoko kendo giikore mar sire lwedo. Otianga wacho ni rawere osebedo ka iweyo chien e weche mag dongruok kendo osakoro chopo manyaka koro migi thuolo e weche mag tije kod telo e thurka. Gima sani waneno president marwa osewuok mondo chiedh kod joma tindo. Wambe kaka wan joma tindo wawuok oko mondo wachiedh gi president nikech gima wadwaro riwruok to ok wadwar pogruok e pinywa mar Kenya. Mae momiyo gik moko duto kaka ne president no bire pinywa mar Nyanza ka ne warwake gi sironyo kaka joma tindo nikech no chako chiwo ne joma tindo bende yorno mar golo pachgi e pinyno marwa mar Luo ka. Ka in ng'ama ok dwar riwruok to karini dwaro pogruok. To pogruok no mane mok wadwar kaka wan oganda, kaka wan jotelo mane bwo Luo Council of Elders. Korongo jang riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho okete tim chike ma oseketi mar kedo kod lwenje mag kit chwech. Kwayo ni bire kinde mar riwruoge gi mag oganda bende dhi nyime kod keto kenge mar jiwo kedo kod lwenje mag kit chwech go e kaunti ya Migori. Polo Mole ma en achiel kuom jokanyo riwruoge ma oganda e kaunti ya Migori wacho ni piny Kenya nitiere kod chike mabeyo ma kedo kod lwenje mag kit chwech, kata kamano piny owacho osereme keto gi e tim. So in terms of these structures, if something has spoken on it in terms when I was saying there's the general issue of gender-based violence in the county, or sexual gender-based violence in the county. It is more prevalent against girls and women because of our patriarchal nature. We see our women beaten, we see our daughters not going to school, we see, sex, our daughters being defiled or our women being defiled. And those are things that are not, we should not see in the current society. We also, through this action plan, the youth will have an opportunity, and the adolescent will have an opportunity also to participate in decision making and also to participate in their own programs, because there's nothing for us without us. There's nothing for these youth and adolescents without them. So the involvement of these people, the involvement of the youth and the adolescent will give them even an opportunity to express and ventilate their frustration, which they are going through during this, to acquire the reproductive health services in this county. Thuolo machielo nyakoro mgajongo wachako kwa yue chendo ni maro imurano ka Collins Otieno wacho ni NTA Nyamonye Koremo Junction. Congratulations ne team mar Kenya wacho kanyo ni big up. Odi Frederick wacho ni NTA Nakuru
Caroline wacho ni nitie Sundu Lavenda Tieno, nitie Karachonyo Kanjira, Karo Stephen Otiwa, Mwalimu Bora wacho ni entiere Suba, en kanyo gi Principal Eli Odoyo Akonya. Gimora ahinya gi Ramogi TV kaka weche gi chopo ne gewa kare. Ainea Owuor wacho ni entiere kodwa wacho ni omora ahinya ne loch mar Harambee Stars. Entiere Nyahera Kisumu County. Kamana Ainea mano conductor mar duonglo mar kwaya, japuonje kwaya maduong' ahinya. Kamana ahinya. Yan Ben Bella nitie Kanyandembra kwa Bwayen bende wacho ni weche gichopo yo makare Nyakorom Gajwang'. Thoth oganda mora ahinya gi Harambee Stars. Tamara Thelma bende wacho ni kawuono gima Harambee Stars otimo wacho no more ahinya, wacho ni bravo to Ryan Ogam mano loyo gol makamano. Colin Samis wacho ni entie Dol Kodero Yugis, Inos Aguka wacho ni entie Mombasa Bombolulu, wacho ni en Wuda Sembo. Kata kamano wacho ni mosa ahinya na jomo yudo masira mar mach Nyasaye mondo miyo hogi kendo jogo moyudo hinyruok bende koyona gi chang mapiyo. Jakogelo this wacho ni entiere kodwa, entie kanyo Papo Young Twist, weche gichopo ne yo makare ahinya. Wacho ni wageng' masiche mag apaya nyaka koro neni weche maga mibadhi endara bende otigi gi traffic police mondo migin bende giket chike moridre mar ng'iyo ni geche maringe apaya goni kare. Max Simba wacho ni entie Kasipulo Yugis, wacho ni rais tutam tukisonga haya. Okeyo Nancy wacho ni entiere kodwa en bende jakogelo dhisa ni kacha kendo kaito Monica Kumu to wacho kacha chano mora ahinya gi Ramogi TV kaka weche ni gichopo yo makare. Wacho ni pochgi pak ni Harambee Stars kuom diemo Zambia gimora ahinya otherwise entie kodwa kae nyaka giko. Aena bende Junior Olumo Jakoduol kantie Matangwe. Honorable James Oricho nyisa kacha ni entiere kodwa gi familia mare. Pochgi pak ni Harambee Stars kuom loch magiyudo kod magisebedo kagiyudo. Nyasaye mondo med ting'o gi malo mamagi Baldino Richo kod Joshua Siago kagintie Umabe okaw mos mage. Hoyo matin kendo waduo kod mago mag tukanya to mago mane wadong' godo kopogore gi mako mag chan mano wachako nigo Nyakorom Gajwang'. Ikidhi mabor chenro ino imore. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tikod yo makare marito cham. Tigi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik pimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Tigi Skana Super ma ina rita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited.
laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Wadwa ananeno gimoro amora gi wanga. Mae jakuo ananene. Jatelo temane winja. Maye. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni nyakora mgajongo ng'eyo mago mag tuke. Tim mar Morocco nolo tim DR Congo gonde 3-1 lap ma Nyayo Stadium kaloch miyo Morocco tiko madonje tielo mar quarter finals e tuke mag CHAN. Morocco biro rakore gi tim mar Tanzania lap ma Benjamin Mkapa Stadium. This youngster can take on defenders as well. Kubalu veers off towards the center. Chips a very nice one towards the area. Congo up into the goal. Through. Chepcha Kitabala. Now this one is in the net by Rimata. Drizzle came down. It's gone off again with Yusuf Mary out to the right side, bringing it across from the center. They love to score from there. It's a popular place from which they take the shots. Ikanyo mwatieke chendo maro yimura neno ka Collins Angir wacho ni chendo chopone kanya kwar Kisumu heyo makare. Neno kanyo mwalimu Faith Mzomo to penjo kabejo 2.5 million nyadwaro bodyguard ne wamanye ne wawinjne kadipone gedwajo arit magir manya konyo girito mwandu haya. Anano hote kanyamar bende mwalimu Quinta Budi wachoni entiere Homa Bay County omora hinya Ramogi TV poch gi Park ne Harambee Stars Elijah Obasike entiere Mbita Mlimani wachono mora hinya Ramogi TV. Mandela Oniala wacho kacha ka entie Kibiri Ward ni ene budho gi familia mare kachel gi Mini Kristo Oniala kata wachoni ote poch gi Park ne Harambee Stars pesa koro chalolo kuom gi jodolo uogo kone pinywa ma Kenya ka uono wachoni wache mag accidents go ng'enya hinya jo Kenya chulo go wimane Nyasaye oyo pari Uganda jo Kenya. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere wachoni enti nyande wa parish omor gi Ramogi TV Nyasaye mondo me omede rito wa karajo ni poch gi Park ne Harambee Stars kod President Marwa kuom motivation mano miyo gi kendo kuom lemone gi e kinde mane gi tugo wachoni jatend pinyo keto gi nyake alam gina bene chalni bende medo dhiro Harambee Stars mbele wachoni karo bedo ni olalo
gilalo wadgi Gordon Otieno yo duto giwene Nyasaye mosahiya Nyasaye mondo mi oyu kineni ma untie kod pek. Kozum Kapita wacho ni entiere kodwa koya Luanda Konyango Center Migori County. Team mar Kenya timo maber kabisa kendo wacho no yiego. Wacho ni congratulations to our president and bende okwayo ni omiye milion moro achiel en jal mamoro ganda yor entertainment. Jakiranda Okelo wacho kanyo ni entie kodwa koya gwengo mag Kiranda TV lera ahinya wacho ni chopo kare apaya ma Nairobi Kisumu oganda osewito ngima gi Nyasaye mondo mi okonye jo wa Nyasaye okony piny Kenya ahinya te wechego mag masira mowacho ni medore pacho kae en gino abende koro kelo luoro Nyakwaro Mgajwang pile ka pile kwayo derepe mondo bed motang' ahinya te kindego mabende gintiere apaya. Michael Wigo wacho ni entiere kodwa koya gwengo ma Kisumu Milimani jaduong' Elijah Munga Tabitho Munga kod min gi Grace Oyugi kod wuon gi Julius Okumu gi mama gi Josephine ka gin Sori Karungu mos ne joka chieng' ward teo ka mos mage wacho na moro ahinya gi Harambee Stars poch gi Park. Jimmy Madrid wacho no wuok Wagusu yeno sanguka bende wacho ni en wuoda Sembo wacho ni tuko pamoja. Denis Owino wacho ni entie Uyoma Nyambori kata matire Nyakwar Oro wacho ni Kenya goyo pira kabisa gimong'eyo ni Madagascar to iza walkover. Haya wabro neno kaka bro bedo geno mar oganda jo Kenya Nyakwaro Mgajwang en mondo mi team mar Harambee Stars omed loyo kaka pile Kumukezi bende wacho kacha ni entiere Kisumu girito ng'eno tu Kenya gi Madagascar. Beta Charles to wacho ni engineer Chola Benjamin Okaumos Nyakwaro Mgajwang yenalore kanyo nikech sa erokamano kuom ketramo gi TV ne team mar Harambee Stars pod poch gi Park kendo sir medore kiny samoro sano sechopo milion 3 onya chopo 4 kata 5 kalore kitugo mabende bro dhi mbele kanyo. Sani koro gidonje quarter finals gibro tuwe gi team mar Madagascar. Geno marwa gi lamo marwa heni mondo umed keto nying Kenya mbele kaka usebedo ka utimo. Kenya duto ntiere bang'u kendo mae gima koro miyo weche mag siasa oket tenge. Pogruok mar siasa jo Kenya oketo tenge mar chiwo nusir makare omiyo lawo marwa en mondo mi gimetio maber e tuke mag chan. Gikanyo watiko chendo ni maro Yimore wasebedo gi jaloko Lizo Tieno, director marwa Bobo Wafula. Onin makare nyinga Lydia Hokeyo.